the very same people that you hope to vote for you in the next election. And so I'd say strongly shame on you. We hope that the National Police Service is going to arrest and demand that they do statements, those leaders who are purporting, who have been involved and called out for engaging in hiring goons. In this country, we are not a lawless country. We have police officers that ought to defend. I hope that NCIC will actually also do its job. We do not want to see an organization that just calls people for meetings and we don't even know the outcome. Otherwise, it ought to be disbanded. Ochomoko ene rawera moro ma jahigni 17 maki ka itudo kod ketho mar nego nyathi moro manyako matin ma jahigni 3 kende kaunti ma Nakuru. Kolore gi okwach kich kata DCI en ni kora chijno ma nyinge Mwangi ema en achich maduong' ma itudo kod nek makamano. Ma en bang' bedo ni tim makochno manotimore mana ondamo 50 kende kawuok e kanisa mar PCEA Shalom maidre e gweng' ma Menengai e kaunti ma Nakuru kono. Kabede nonro mohiu mosetim kutenore kod wachno yango ni achijno ema mabende no maki e gweng' ma iluongo ni Judea ward ma Kiamini ne oluondo nyathi manyako no ka ogole kanisa kendo ne ochwe otere manondao moko marom 50 kaito bang'e ne odeye gi nanga moro ma bende nyathino rwako. Kanyaka gi sani gimami achijno dine kawo okang' mar nego nyathino yor decho kotiyo kod lawno pok ong'ere malong'o nyaka gi sani. Kata kamano nonro matut dhi nyime ka otenore gi wachno. Komachielo en ni jokanyo e sekta mar Jua Kali mawuok e sub county Marongo dwaro mondo mi piny owacho mar kaunti ma Migori kod sirikal mamalo konygi yudo masinde ma koro ginyalo tiyo godo e tiego ojende e kaunti no mondo mi gibed jogo manigi riekni madwarore mag tije. Ma en koluwore gi jagoro margi Tom Odhiambo Abuoro bende ne owacho ni gin kod mine kaachiel kod chwo mathoth manigi nyalo mar tiego ojende mamoko mak mana ni gionge kod masinde ma ginyalo tiyo godo e timo kata jolo chenro machalo kamano. Kaka leronwa gi jafwambo marwa e kaunti ma Migori Joe Juma. Jokanyo sekno ma Jua Kali sapkoni maro ka hotel ko jagoro margi Tom Odhiambo wacho ni tiro mathoth mader mondo koro tiegi e yore mopogore opogore e sekta no. Kata kamano bedo ni kod masinde ma inyalo tige tegogi emosemiyo koro pogi tiegogi. Odhiambo ne ber ka koro piny wacho malo kaachiel kod mano ma kaunti koro konyo gido masinde ma ginyalo tiyogi tiego rawerego madier donjo sekta ni. Wadwaro ni mondo omiwa masinde manyalo miyo wabed kod teko mar omo ji oko machalo jom kijende matindo tindo. Kijende matindo gi wagombo ni ka gibire iye ka to giyud tiegruok nikech Jua Kali ka wan kod sectors mopogore opogore. Sectors wan go abich. Achiel wan gi trade, wan kod kamilongo ni woodwork, wan kod tinsmith, wan kod tool fabricators. Jogi duto gin jogo ma olony e tije to gigombo mondo giyud joma tindo ma ginyalo tiego. To jogi mondo gitieggi sirikal nyaka koro konywa kod masinde nikech gik mwatimo mitiego ji ok wan godo. Owachni sama rawere koro bedo kod tiegruok e tije mopogore opogore koro dhi miyo gibedo kod yorego mag nweng'o e kind oganda. Wagombo ni mondo wabed gi riwruok achiel motegno mondo mi wating're malo kaka joka ng'ato nikech gima duong' mwadwaro ni kogiko odhiambo to ng'ato ka ng'ato yudi gino monyalo dhi godo pacho ma onyalo dogo de ode mokonyo godo jogene ma ok okwechi bende ok okwal. Mae nosir ko jakomno marongo Jua Kali sekta Kefas Ouma Ochuodho mane okono rawere ma bende onge kod tiegruok moro amora ni koro kawo kinde margi kendo gidhi e rongo Jua Kali sekta mondo koro gitieggi. Ne agombo kwayo jowa ma nyithindgi osesomo mowuok e ong'ala mokwongo mar Form 4 ma samoro fi nyalo tamore mar dhi mbele ka nyisogi ni Jua Kali en gima duong' miwuoro kendo Jua Kali emosegero oganda mamoko. Wan kaka oganda onagi akwayo ni ng'ata ng'ata man gi nyathine oko kanyo kata mosewuok e TVET giyie mondo gikelnwa nyithindogo ka mondo wanyis tich lwedo ne oganda. Bende komachielo jakomni ma rongo Jua Kali sekta ne onitio machiegni kod piny owacho ma kaunti ma Migori mar neno ni koro gibedo kod tipo ma ginyalo tie makare e kar Jua Kali no. Ni waonge sheds. Asetemo mondo kwa county government sheds. Financial bill margi manyoro ni nyase fwenyo ni gise allocate nwa sheds mabiro ka. Agoyo ne Honorable Chila Yako erokamano kumsetimonwa mano nikech king'iyo kae waonge shed wan gi udo mongo hore. Aseyudo report ni gimiyowa shed, aseyudo ni report ni gimiyowa clean energy saving. Nenya Kalondo Maramoy kuke kaunti ma Migori
an Jo Juma. Komachielo en josiasa mapacho ka ojiwo mondo mi koro githegre gi siasa momondo kendo kata kamano giket maino margi e chwalo chenro mag dongruok ne oganda jo Kenya. Ma en mang bedo ni oseyangore ni chal ka gima siasa odwa dhi nyime kata odwa bede lai manyime ka opogore kod chenro mag dongruok ma bende jotelo mathoth ne rik oketo e singe kinde mane gisetimo kisera mag ombulu motelo na yiero mag 2022. Ma en kwayo ma oketi gi jadolo mar kanisa mar Independent Pentecostal Church of Africa, mano Bishop Samson Mudhiri. Nchi yetu ya Kenya imekuwa nchi ya siasa tu. Mambo ikiwa katika hiyo hali, inatuachia na muda mfupi sana wa kufanya shughuli zetu za kimaendeleo, kwa sababu viongozi wetu wa siasa hawakumbukangi siasa ikiisha na uchaguzi ukiisha. Tunapaswa kuashia mambo ya siasa hapo, tuende tukafanyie nchi yetu kazi. Sasa wote tunaona upande wa serikali, upande wa ufisani, wote wako kwa siasa. Is something that is becoming a big issue. It's important the security apparatus of this nation, they take their work seriously. They protect the people. If some of them get lost in their hands, it's very unfortunate. It's a big concern to our nation. It's a big concern. Weche moko nyakoro Mokajwang' en ni obila e kaunti ma Busia omako jago moro ma itudo kod ketho mar rocho ratiro mar nyathi moro manyako ma jahigni 9 kende. Kolore gi OCPD ma Samia, mano Richard Moracha, en achijno ma jahigni 44 mawuok e gweng' ma Nabutuki e kar chung' od bura ma Funyula itudo kod ketho mar rocho ratiro mar nyathi manyakono e yor bedo kod achiel e yor achuna. Kolore gi lipot bende ne nyathi manyakono golo en ni jagono ma bende en owadgi wuongi manyaka gi sani prodine te sendo bila ma Siopot mayudore e kaunti ma Busia kono ne owacho ni owadgi wuongino ne owuonde ma ochweyo loko de riyo mag ng'ango kaito bang'e onyise ni kik onyis ng'ata ma pono ni ne okawo okang' mar timo mano to ne osingo mar nego rawerano. Tim kamano notimore mana bang' jumbe 2 kende bang' ka odialo buche ma Port Victoria bende ne oseng'ado ne jago moro ma jahigni 31 noseng'ado ne jago moro ma jahigni 31 ma bende japuonj gwenge makono twech kuom higni 25 ka itude kod ketho mar ne rocho ratiro ma nyathi moro manyako ma jahigni 14 kende. Kata kamano jagono ma nyaka gi sani odine tesendo bila ma Siopot igeno mar biro chwale nyimo del buche odiochieng' ma kawuono ka itude kod ketho mar bimbo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. E kinde ni ma piny ngima koro paro odiochieng' mar mon liete kawuono, mine moko e kaunti ma Siaya dwaro mondo mi od bura mar kaunti no mondo mi koro okadh chik maketa ageng'a makare ne mon liete. Kane otelnegi kod Ann Adhiambo, mine go kata kamano tielo dwaro mantie mar mondo mi koro chuog chike marito ratiro mag mon liete, ka bende moko kuomgi ywak ni githoro kalo e chandruoge opogore ma ikelo negi kod kayuochgi tok tho mag chuogi. Kowuok e kaunti ma Siaya, jafwambo marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Oko kuomwa chuowa Nyasaye oseomo. Tido ka mier kumwa dake ni moko kuomgi odak matek gi yuoche gi anyuola gi. Koro wan be wawinjo matek. Koro wakwayo ni sirikal gilosnwa chike moko madi konywa gi jowa gi. Madi mimege gi bende tich mayot kaka ginyalo dak e anyuondgi. En kwayo mochiw gi mine kaunti ma Siaya kotelnegi gi Ann Adhiambo ma oywak ni gisebedo ka giyudo pek mokalo ahinya to e lwet ka yuochgi tok tho weg utegi. Pek ma gineno iyudo ka ng'ato chuore otho, to ka chuore otho to mwandu mane chuore owenegi iyudo ka anyuola kata wedene okaw. Koro mama ni odong' kako ochaki okia moro nowe gi ot ka ot nus, ng'ama dwa konye mondo odni orum onge. Ywak ma MCA ma South East Alego Ward Mikais Mercedes Scholastica Madowo yie godo ka oyango ni en adieri ni nitie gigo maricho ma mond liete osebedo ka kale. En odiochieng' miparo go mond liete kaluwore gi pek ma gikale kaka mond liete moloyo e pinywa maluwo ka nitie chike gakwede mang'eny momako mond liete. So gin gik monego wawuoye sani nikech ngima olokre. Ndalo osekalo nitie chike moko ma otwe mond liete ma konygi mamedo mana migi midhiero gin nyaka gi nyithindgi ma koro wegigo ma Mikai Madowo kata kamano singo ni gidhi nyime gi okang'
mar chuogo chik mabiro konyo rito ratiro mag mond liete e kaunti ma Siaya. E county assembly marwa adwan mwana wacho ni onitie chik maloso mandwa wuoye wach mond liete kaka wanyalo konyre kaka mond liete an achiel kuom abendan chiliel kama ntieni to wasechako kang maloso chik mar konyo mond liete kalure gi chike ga kwede ma idwan mondo wawinjre kaka jopiny ni magi to tinde ndalo gi osirumo gi ketho ratich mond liete. Ka omedo ni chik magidhi gi nyime gi loso no nigi fuonde mathoth mabiro konyo ka otiek lose. Iye kanyo nitie kata proposal ni mondo walosie committees madhirango weche mond liete e sub county ka sub county kendo committee no mi kata teko gi budget maloso chenro kaka training mapuonjo mond liete e weche kata kaka iwuoyo chin succession kaka giyud mwandu ma chuogi oweyo kaka lowo kaka mwandu mora mora maginyalo ritrego kata gi nyithindgi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Ka olure kod lipot makamano nyakora moga jonge kaunti ma Homa Bay en ni sirikal koro jiwo oganda jo Kenya mondo mi koro kaw thuolo mandikore okumba mar thieth mar SHA. Wimano jagoro mogiyore bad migawo mar weche magarita Dr. Raymond Omolo kachiel kod nyawadgi e migawo mar thieth Dr. Umo Luga onyiso oganda jo Kenya ni kik gitamre thuolo mar yudo chenro mag thieth e nengo moyweyo ma nikech girem ndikore gi okumba mar thieth mar SHA. Magi nyogi wacho kiro bende nyogi yuoro nyasi nyasi mar hingo higni 100 nyaka ne chak hospital mar Kindu Adventist Hospital mayudore Karachuonyo od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay. Kama bende Dr. Molo ne owacho ni okumba mar thieth mar SHA osekonyo familia mathoth ma onge nyalo yudo chenro mag thieth e nengo ma ginyalo chulo. Koke kaunti ma Homa Bay, jafwambo marwa Alia Beach giler mathoth e wachni. Jagoro mongirore migawo mar rita Dr. Raymond Omolo ne okuni dweche 8 nyaka ne okumba manyien mar thieth mar SHA chak tiche pachoka jo Kenya ma osendikore yudo konyruok e ute mag thieth magidhiye kane ojiwo joma pok ondikore mondo ondikre e okumba manyien mar thieth no. Kama ne oyango ni kaunti ma Homa Bay en namba 13 e wach ndikruok e okumba mar SHA gi atamalo 44. When His Excellency the President was campaigning to be president, his priority were 5 amidst many other things that he felt he needed to do for this country. And one of those 5 was healthcare. And he said it is not possible in this day and age that healthcare is accessible only to those who are salaried or those who have the capacity to pay, because you never decide when to get sick. And that is how he came up with the idea of the rollout of universal healthcare. But 8 months down the line, the noise is gone. Our expectation is we need to hear more noise, but now positive noise, that this massive and this priority program is working. I look at the status of registration across the country. Homa Bay is ranked number 13. At 44%, we can do better. Kajagoro mongirore migawo mar thieth Dr. Uma Oluga ne ojiwo jopiny e kaunti ma Homa Bay mapok ondikore e okumba mar thieth mar SHA mondo timano kane okoni sekta mar thieth en achiel kuom sektas ma sirikal keto e maino. Hapa Homa Bay karibu nusu wameingia, asilimia 44 ama 44% of the population here in Homa Bay have already registered with the Social Health Authority. Mimi nataka kuuliza na pia nataka niwaombe muende muulize huko. Hii asilimia 56% hao wenye wajaingia wanangoja nini? Hii Social Health Authority iko na miguu 3 ama ile tunasema it has 3 funds. Pesa ya kwanza, Primary Healthcare Fund, ni pesa ya serikali. Serikali kupitia wabunge wetu wameweka 13 billion kwa Primary Healthcare Fund. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome mane en wuon welo e kinde nyasi no to ne okwayo migawo mar thieth e pachoka mondo koro choro hospital ma Kindu Adventist Hospital e rang'iny mar level 5 mondo med konyo jopiny. Yes, health. You hear me struggling to emphasize to you what we are doing. I know one time you addressed us in Bunge on SHA. I had a very good impression of you. Another very good impression of you in terms of helping us level 5. Nyasi no bende no yuore gi Human Rep e county ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo ma bende ne odok ne okumba mar thieth mar SHA mane okoni osebedo ka konyo jopiny. SHA is working. I've been on the ground for the last 3 days and that one I confirm. People are very happy. The only thing we need to speed up
ile mkopo wa loan kidogo, so that those who scratch, those defaulters, they can get that money through the app, the software, they pay kidogo kidogo, and then they are treated. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, Yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gi report mar Ali Abich nyakwana mokoge kaunti ma Homa Bay emochope giko mar miwech manyien kane gin mago ma otuch e kor gwenge. Tudre gi nyakalono ka ngoromo sa 7 mar biro yudo kendo thuolo mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Kidani Mabati loso mabati mag tado madaka minga kendo manengo gi ogonyore mitiyogo e gedo moramora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709 11 8300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Be ing'eyo ni tuoche mang'eny inyalo geng' kokalo kuom timo chanjo? Ne ni yudo chanjo duto moyiedhi kama oting'o chanjo mar measles, polio, kata mar geng'o tuo mar ambululu kata rotavirus vaccines. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo timni chanjo kawuono. Kaw thuoloni mokel kod migawo mar weche thieth motisi ni catch up mondo yud chanjo duto mane ok iyudo. Chenro ni geto nyithindo mantie buo higni 5 ne chanjo mar nyithindo, nyiri mantie kind higni 10 nyaka 14 ne chanjo mar HPV kod mine mapek ne chanjo mar pepo punda kata tetanus. Chanjo gi ni kare, chanjo konyo reso ngima. Oganda machalo duol ma ng'iyo ratiro mar oganda kata obedo ni pod nitiere nyawo moko ma samore neno bede migepegi kata mane duol mopogore opogore mano ichuogegi. Magi bende pod jopiny nyalo tiyo godo mar mondo mwane to nyalo chopo kanye kodok korka weche mag neno ni ratiro oyudore ne jopiny. Amor kana ncha neno kaka ne jatend migawo mar omenda John Bade kinde ni ncha ne otiyo kod thuolo mare. Ka iparo ni e higa mokalo achiel kuom gigo mane jopiny ywaga ahinya ni ne ok otim ne